18 mawacho ni a Jehova yaw wang'a mondo ane. Ka Nyasaye oyawo wang'i, eka inyalo neno gik mabeyo ma Nyasaye ochano e nyimi. Ka Nyasaye oyawo wang'i, eka inyalo ng'eyo Nyasaye manitie e dier nyiseche maonge. Kendo ka Nyasaye oyawo wang'i, eka inyalo ng'eyo teko Nyasaye matiyo e kama teko Satan nitie. Kendo ka Nyasaye oyawo wang'i, eka inyalo neno jakedo makedoni e dier kama lweny gerie. Ka Nyasaye oyawo wang'i, eka inyalo neno ng'ama keloni gik moko e kama gik moko onge. Ka Nyasaye oyawo wang'i, eka inyalo neno ng'at man kodi e kama ji neno ka ng'ato onge. Ka Nyasaye oyawo wang'i, eka inyalo neno lwedo momaki makalo kodi e dier gik malich. Nyasaye yaw wang'a mondo ane. Mano theme marwa e kanisa wa marongo. En theme marwa e riwruok marwa duto. Kendo en theme marwa mane wawuoye ni Nyasaye yaw wang'a mondo ane. Joma Nyasaye ok oyawo wang'gi kata nyaka sama wawuoye ni ywago uchumi mar piny kendo giwuoro kaka piny pek kod ginyol. Giwuoro awuora kaka ngima oidho malo ngima tek ma kama wachom onge. To joma Nyasaye oyawo wang'gi to neno kaka Nyasaye obiro negi nyaka sama wawuoye ni wan gi joma ywak malich ma piny pek kod ginyol ma kaka ginyalo timo gikia. To e sama piny pek kodgi no ema jomoko polo yawore negi ma gin gik mapek negi ma gineno ni fee pek kia ang'o apek no jomoko to oseyudo yweyo ka Nyasaye okelo negi sponsors. Yesu opaki. Eh, e kama in iywake ma piny pekni no, nitiere ng'ama polo oseyawore ne ma en osemiye sponsor. To in piny pekni kendo iywago kaka piny pek kodi nyol. Koro ka Nyasaye ok oyawo wang'i mondo ine, ka Nyasaye ok oyawo wang'i mondo ine. Ei, wachno berna manade. En message manyalo biro puonjo ahinya gi chunya te. En wach mane ei chunya ahinya ma Roho Maler nomiya ka walamo Nyasaye. To en wach malich na ahinya ni a Jehova yaw wang'a mondo ane. Be ing'e ni ka Nyasaye ok oyawo wang'i to Nyasaye ni buti kama to ok inene nikech wang'i ok oyawo. Sama noyaw wang' Joshua ka Joshua nie paw lweny to neno ng'ato mochung' e paw lweny kanyo man kod ligangla mabith e lwete. Ondiko wacho ni ja oh, Joshua ang' osudo machiegni to chalo ka gima sama ochorore machiegni to penjo jal mochung' gi ligangla no ni to in ma in kaka ka jalweny ni in kor jomage ikor wasikwa koso in korwa to ndiko wacho ni jalo nodwoke to wacho ne oseluorowa to wan mana kendwa waonge gi ng'ato. Ndiko wacho ni Elisa nowachone niya, kik iluor nikech joma ni kodwa ng'eny moloyo joma ni kodgi. To kono Nyasaye ni winjo, yaw wang' wuoyi ni mondo ne. To ka Nyasaye oyawo wang' wuoyi no, to neno jolweny manie wi got ka gin kod geche mag nyinyo kendo gin tayari girito ni ng'ato tuom Elisa mondo gidonji e keny. Ka Nyasaye ok oyawo wang'i to lweny ineno ni in e kendi. To ka Nyasaye oyawo wang'i to ibiro neno ng'ama ni kodi e lweny. Yaw wang'a mondo ane. Mano theme marwa e higani en wach mwawuoye ni wabiro operate under the opening heaven ma ng'ato ka ng'ato biro neno ka polo oyawore to oneno gimoro manyien ma Nyasaye obirogo. Sa asaya ma polo oyawore nyaka gima nyien timre ne ng'ato. Mano ok e wach madwa puonjo sani. To wach madwa puonjo en wach mondiki e kitabu mar fweny mabiro paro godo ng'uono gi wuoth gi kaka wasebet. Kane adonjo nyoro ka wan kod jowetewa ma jotich Nyasaye to ne wagoyo mbaka moro. To napenjogi ni jowadwa, be uneno ka nitiere gimoro manyien matimore? Be uneno ka wan gi lokruok moro machalo gima timore e dierwa sani makelo pogruok e kit kaka ji nochako wuoth to gi kaka koro ji wuotho sani? Nikech jolweny wan gi kaka ji nochako wuoth ae to wan gi kaka koro ji wuotho sani. Kaka ji nochako wuoth, wuodhwa ni kaka nochakore kowuok Ka hera maduong' nie iye, kendo chuny maler ne nitie. Akia ni be uneno ka Satan pudho gimoro oringo dhi godo mabor e dierwa. Ng'ama owar gi ng'ama owar wadgi, kata ka ne giwuok ka ji dhi romo, kata ka ng'ato owuok odhi limo ng'ama owar wadgi, modonjo e od ng'ama owar, to ne inyalo winjo ka jogo lamo Nyasaye mang'eny ka giywak. Kendo ka ng'ato oselamo Nyasaye, to nyaka sama ji ne mosore, ne nitiere ywak maduong', kendo ne nitiere pi wang' mane chalo ka gima rito ji. E ndalo moro ka warruok korka otimorena, to an e piny Kisumo, nawuoro kaka Roho Maler mane nitiere e dierwa ne operate kodwa. Ne wan kod chokruok mitimo diriyo e juma. To Roho Maler mane odak e dier ji ne losonwa chokruok pile ka pile. Pile ka pile ne wachokore. To chokruoge mane kanisa chiko mane ilando ne gin chokruoge mane timore diriyo e juma. Ne wan gi chokruok mane timore Thursday, to ne wan gi chokruok machielo mane timore Saturday. To Roho Maler mane odak e dier ji ne losonwa chokruok pile. Kendo an naneno ka Nyasaye loso chokruok. Chieng' moro wan e ot gi Rose Manyalego, to jatich Nyasaye John Mawuodo ji jodhi e tich, gin gi Kennedy Mawuodo Auma mawuora mane oyalonwa wach Nyasaye. To sama giwuok ma gidhi e tich, to wabe wadong' e ot. To karomo sa 9, to chunywa wuoyo ni mondo wadhi walimie Mama Linet ma nyar Otho ma nyakwar Deya. To wawuok wachomo od Linet, wan gi Rose Manyalego. To ka wadonjo e od Linet e wang'a yo, e dhood Linet, to wayudo ka mine ariyo be chunygi owuoyo mondo obi odonji, obi olime. To ka wadonjo wabedo piny, wamosore walamo Nyasaye, koro wan e odno dhano 4 modonjo. To wapo kod Peter ma wuod Alego be obiro donjo. To dakika matin kapok wabudho, to Fred ma wuod Muya be odonjo e odno ka gin gi jatich Nyasaye Olo Kamgwa. To gidonjo giyudowa ka wantiere ka. To kapok wachako mondo wapuonjre wach Nyasaye, to wapo ka John wuod Ojijo gi Kennedy wuod Auma be odonjo gi ndiga gibe gia e tich. Giyudowa ka wan kanyo. To ji ochako dendo Nyasaye nikech Nyasaye oseloso chokruok. Ji ochako dendo Nyasaye gi wendewa mag buk mane wadendo godo Nyasaye mag chuny, wende mag ofweny gi Roho. Wapako Nyasaye, tipuonjo wach Nyasaye, ma ji lam Nyasaye. Be mo wamedo timo mano, to Nyasaye medo kelo ji. Ne wachokore e odni, ma ka watieko chokruok ka koro ji wuok to waa kanyo ka wan ji 18. To waweyo nam gi chiege bende ka nie ot kanyo. To kiny, bende chunywa wuoyo ni wawuok wadhi walim Nyaseme. Wachak wawuok sa 9, wadhi limo Nyaseme wan gi Rose Manyalego. Wawuok sa 9 wadhi limo Nyaseme. To ka wadonjo od Nyaseme to wayudo ka mine 3 nie od Nyaseme. Be obiro nene. Wachak wabedo ka. Nyasaye ochako omo Peter cha. Be ochako kele be kama entie oloro tich noringo. Chunye wacho nodhi e od wuod Muya. Odhi one wuod Muya. Wuod Muya be wuok e tich ka gin gobonyo Peter ma wuod Lang'o. Gibe gia gireto ni gibiro ot, gima reto gi marungo gima kelo gi ot gibe gikia. Giwuok awuok e tich nomera Peter wadhi ot. To giloro tich gibiro. To nam wuod Amolo be loro tich kama notiye. To en be owuok gi ndike ong'ado obiro od wuod Muya. Chieng'ni be Nyasaye ochako losonwa chokruok. Wachak warado kendo gi ji. Ma wachak wachokore. Ne en chokruok ma Roho Maler loso pile pile kopogore gi chokruogwa manochiki. Ang'o motimore e dierwa? Ang'o motimore e kindwa momiyo ji chalo kaka ji chalo? En ang'o motimore e dier jomowar? Nikech ma to ke kaka wuoth mar wach Nyasaye chalo. Wuon owuor ka wawuok, wadwa dhi walawo miso dwe. To waa Magungu gi Peni ma nyahero ma jaod Okoth Odhiambo ma nyakwaro gi loka banda. Wang'ado yo, wachomo loka, wadhi Kosele. To ka wadonjo godhiambo kama, to wayudo ka ywak opong'o dala kama ji nitie. Ji ywak e odni, to ji ywak e odni. Dala opong' gi ywak, dhano lamo Nyasaye. Odhiambo kapok ochak chokruok, mondo ochak yalo wach Nyasaye, to ji neno Nyasaye kama ji obede. Iwinjo ka ng'uono kod rumbi mar Nyasaye kwayo kama, ere ng'ama ne japiny mane nyalo hedhore dhi riwore kama jomowar nitie? Ne en ng'ama japiny mane mane nyalo hedhore mondo odhi oriwre kama jomowar ne nitiere, kama jomowar ochokore. Ng'ama ne nyalo hedhore dhi riwore ka ok oamo. Nikech mbi mane nitiere kanyo kowuokie lamo Nyasaye kod pi wang' mane joma ler oriwo, ne kelo buok ma nyaka ng'ama japiny kobiro kanyo to winjo ka ok ofit gi kanyo, ka ok oware. Yesu opaki. Amen. Ang'o modonjo e dier? Ang'o motimore ne kanisa? Nikech adieri, ma to ok e kanisa mane wan go. Ma ok e kanisa. Nyamilambo par anena ka wan e dala Odhiambo wuon Abuor. Ka walemo e dala Odhiambo wuon Abuor, to ang' jayalo moro biro molimo kanisa. Sime ne onge. Ne onge ng'ama nigi sime mane inyalo gone ng'ato sime. To Nyasach warruok ne choko ji kamoro achiel kama jatich Nyasaye nitie. Ma ji rad kanyo, ma ji bed e chokruok, ma yud wach ma Nyasaye obiro godo gi jatichne. Sama wawuoye ni, nee kaka chuny jomowar chalo. Nyaka kata chokruok e kor gweng' ka, nyaka kata chokruok mane jomowar timo gotieno miwinjo ka jomowar pako Nyasaye e dala moro, iwinjo lwedo ka pako Nyasaye, ji ywak e dala moro ni jatich Nyasaye ma wendo no obiro. Ng'iye uru ka be tinde un kode. Be tinde en nitie. Ni jomowar ochokore ka min ng'ane, e ndalo matimore ni, to en ndalo ma wan gi sime ma kata jatich Nyasaye odonjo godhiambo, to jakwath nyalo choko ji gi sime ni, waraduru ka min ng'ane, o jatich Nyasaye osebiro, waromuru. To ndalo cha to sime ne onge. Ne onge sime. To muya mar jatich Nyasaye odonjo, ji dhi chokore kanye, waromo ka min ng'ane, landore piyo kong'wengo ma ji rom kanyo te, ma onge ng'ama olewo. Ang'o motimore e dierwa? Ang'o motimore nwa? Nikech ma ok e kaka ne wachalo. Ma ok e kaka chuny ji ne chalo. Ma be ok e kaka ji nowuok ka ji ochako wuoth. Ok ne wachal kama. Ma ok e kaka ne wachal. Gima timore ni en gima ogwenyore gi gima ne wan go. Ma ok marwa. Amen. Amen. Kendo ne onge weche mang'eny mag luoro ma kawuono mako ji, mag pek mag ngima ma ji neno godo ni ngima pek ni. Ne kaka kawuono ji tiyo matek to gichiemo matin. Ji tiyo matek sawasawa to gidak marach saidi. Ni ng'ama loko ohala ma ok bed pinyni, ng'ani chiemo marach ma kochako alot Januar to obiro tieko kode Januar. Ochiemo marach kaidi, ma be chieme maber koloko to en omena. Ng'ama timore kama ma ok bet kata e chokruok ni loko ohala. Ng'ani kochiemo maber to chamo omena. Kochiemo maber kabisa to chamo omena. To ing'e noloko ohala ma ok obed piny. Kendo onge kata gi time monyalo winjo godo wach Nyasaye nikech odich, oloko, en ja ohala. To chieme maber to en omena. Wadhi kanye? Wadhi kanye? Adwaro ni mondo wanon barua ma Nyasaye ooro ne kanise. Barua ma Yesu ondiko ne kanisene 7. Mondo wayud wach manitiere kanyo ka wachako gi kitabu mar Fweny 2. Wabiro nono kanise moko ka wawuoyo kuomgi, aeto wabiro mana goyo ne Ruoth erokamano. Weche moko manok wabiro nono ei kitabu mar Fweny 2 kanyo. Wachaki gi kitabu mar Fweny no 2, sama Yesu ndiko barua ne kanisa man Efeso. To owacho ne niya, ka wayudo kitabu mar Fweny 2, Ndik ni malaika mar kanisa man Efeso niya. Magi e weche mag jal momako sulwe 7 e lwete. Yes. Korachwich mawuotho e kind teche 7 molos gi dhahabu. Kamano. Ang'eyo timbeni. Gi chandruokni gi kindani. Yes. Kendo ang'eyo ni ok inyal yie gi joma richo. Kamano. Nitemo jogo maluongore ni joote. To ok gin joote. Yes. Kendo ninwang'o ka gin jomiriambo. Yes. In gi kinda kendo ne idhil nikech nyinga. Kendo ok iseol. Go birek gi kanyo wabiro donje wes 4. Kanisa mar Efeso ni Ruoth wuoyo kode. To mokwongo Ruoth wacho ne ni ang'eyo timbeni. Ang'eyo chandruokni. Kendo ang'eyo kinda misebetgo. Ang'eyo ni in ok inyal yie gi joma richo. Nikech ni itemo jogo maluongore ni joote minwang'ogi ka gin jomiriambo. Isebedo gi kinda kendo isedhil nikech nyinga. Isetimo kinda dier, isedhil nikech nyinga kendo ok iseol. Mano weche ma Ruoth neno kuome. Adier, en kanisa moseneno chandruok. Ma chandruok ni Ruoth ong'eyo. Chandruok mosebedogo Ruoth ong'eyo. To kinda mosetimo be Ruoth ong'eyo. Ong'eye kaka kanisa ma jaadier ma ok nyal rwako weche manono. Kendo en kanisa ma kata kiwilo puonj nidwa lok ni puonj to ong'eyo. Okoni ma ok adiera mar gima ne wayudo. Wach ma koro iwacho sani ni opogore gi wach mane wayiego, opogore gi wach mane wayudo, opogore gi wach mwasechamo. To gima chando Ruoth gi kanisa ni nitie. Muma wacho nosetimo kinda kendo pok ool. Osetimo kinda kodhil nikech nying Yesu pok ool. Weche madongo osegoye, lwenje madongo osebirone, weche matek oseromogo, to osetimo kinda, ok oseol. Osetimo kinda e chandruok. Wan gi chandruok. Kendo ka iwuoyo adier, to wach ma koro wawuoye miwuotheni, mawawuotheni, wach ni ji osechandore ni. Wach ni ji osechandore ni. Ma kata kawuono ka koro ji udang' wachi, ni yawa, bor mar pinye ma koro chandowa. Tang'eyo mon mane wuok koting'o misige wigi ka ji ochomo Ragwe, to nyithindo be nie ng'egi. Amen. Amen. Ang'eyo. E chokruok kawuono chieng' ka aendi, warade gi mon moa Ragogo mobiro morwako pat e tiendgi ma buru ochamo modonjo godhiambo ka piny imore. Gi nyithinde gokgi ka gitwe. Oyugi ma wuon Othim ma Jakamenya, Godongo ma wuon Awuch, iyalo injili e piny Kagane, piny Thurwa ka. Omine nowuok loka kaendi, mane owuotho gi tiendgi kochomo Kagan, mochopo gotieno ka puru ochamo tiendgi, to gibiro ka gin gi nyithindgi gitwe ng'egi, ji obiro ywak kidwaro Yesu. Ne onge ng'ama kelo porojo mag weche mag apiko onge. Onge kata kaka waidh apiko, onge kaka waidh gari, kia wuotho tamo, wawuotho bedo matek. Ji ne wuotho nyaka gi tiendgi. Yesu opaki. Amen. Naneno ka wawuok Magugu ka to walawo riwo Kosele. Wadhi bet Kosele e riwo to wawuotho gi tiendwa. Wawuok chon. Nyasaye mondo otimie maber ne joma notiyone, mane ochandore ka wuotho kode. Ji oting'o misikegi. E ndalo moro ka jachien odagie pesa, ne wawuok gi tiendwa e piny Thurwa ka waramo ni wadhi e chokruok Mbita. Ka wan gi Rose ma Nyalego gi Karo ma Nyasumbi. To gi Sofia Piyo ma nyar Kogelo, ma nyar Mina Mami ka. Sofia ma nyar Muyi motedo e piny Kagan. Ne wawuok ni wadhi e chokruok Mbita, mwawuotho nyaka Homa Bay. Amo noting'o nyoyo, to nodo nyuka olie kube mar lita 5. To nyithindo twe ng'ech to bege nie wich. Ne wawuok gi tiendwa thurwa nyaka wachopo Homa Bay. Ka ji obet e dho Asego kamaendi, pod wabetho wadwa ng'ado yo matiende ka mondo wachom Mbita. Nwapo ka meli odonjo. Feri nobiro mogowo kanyo gi joma oa godo Mbita, to wapo ka Maurice ma wuod Riako wuok e iye gi jolweny moko moa Mbita, to ka ginenowa ni jo Nyasaye to un kama nade? Sime be onge ma watudre go. Jolweny nokawowa morwakwa e yie, wadok. Wadhi e chokruok. Chokruok ma ka wachope to wadhi wanene tije madongo ma Nyasaye timo. Ne onge ng'ama chunye neno weche moko matindo ma kawuono wuoyo gi ji na onge gi pesa gi. Ji ne ohero Nyasaye. Kendo jo Nyasaye, dog iparie hera mari machon kidhier kitandori ka in gi nanga achiel. Ka nionge gi lewni mabeyo miloko. Sama warruok nogore kuomi kapod ikwayo lewni midhigo e chokruok. Kapod nionge kata nanga maber minyalo wil. Kaka chunyi nohero ruoth gi lepi marichogo. Kaka kata wuoche maber ionge godo e tiendi. Mon ne ok olawo chokruok gi sandak e tiendgi. Ka ng'ama paro ni dhi mabor onge, ng'ama paro ni wadwa wuotho mabor onge, moko ne wuotho go pato. Tidhi chok Nyasaye ma kawuono koro duogo mokelo gik moko ni. Nyasaye ma kawuono koro puonjo nyithinde jomoko, Nyasaye ma kawuono koro gero ne jomoko udi, Nyasaye ma kawuono koro kelo chiemo. Kendo sama wuoyo kani onego ayud mina mami e chokruogni. Pati ma nyosomo to onego wabed go ka. En onego wabed kode ka. Kech nitiere weche moko mawinjo ka onego awach kode monego orwak kuome. Wich ok onego wil nyamilamo. Agone Nyasaye erokamano. Amen. Ruoth wacho nang'eyo chir ma in go. Ang'eyo kindani. Ang'eyo. Ang'eyo kaka isedhi nikech nyinga. Ok iseol. Itimo kinda. En wuoth ma ji ne chandore malich. To sama ne gichandore ka gik moko be gionge godo gimineno be gionge godo no. To mwandugi be ne giting'o ka gilawo godo Nyasaye. Ma ka ng'ato nigi lawi achiel maber, to laweno be kodhi e chokruok to dhi dong' e chokruok kuro nikech idhi tigo ne Nyasaye. Amen. Mochako duogo nono. Ayeso paki. Amen. To ruoth wacho niya ne kanisa ma Efeso. To an kodi gi wach. To an kodi gi wach in misedhil nikech nyinga, in misetimo kinda mapok iol, in miseneno chandruok, in mang'eyo kaka kinda ni chal, ang'eyo yieni, isetemo joma ne luongore ni jonabi, mane luongore ni joote miyudo ka gin jomiriambo, midagi ni puonj mar miriambo to ok witi kendo ok ilal. Ruoth ni kodi gi wach. Ni iseweyo herani mokwongo. Kamano. Omiyo par kumiaye kipodho. Parie. Mane wach ma ruoth ni godo. Ma barua ma nyaka som ne kanisa. Kendo we chandori penjo ni ruoth owacho ang'o kapok isomo baruani. Kuong isom baruano mondo iwinj gima ruoth wacho. Ma e gima ruoth ni godo kodi. Ni herani mokwongo. Mane ihere. Ere herano e dier ji. Mane miyo kiromo gi wadu to pi wang'i ni oko iwinjo ka onego umosru kuywak. Hera cha kawuono ni ka e dierwa. Ng'ama ogolo ywak mane joma owar ka ochokore kamoro tiwinjo ka ywak nitiere madala iwinjo ka dala nitiere nitiere kibigo moro miwinjo komako pacho. Kata jajuok ne nyalo kalo dalano kama joma owar ochokore. Ng'ama oirowa jo Nyasaye. Ng'ama mayowa gigewa mane wawuok godo. Ng'ama oketowa mondo wachal kaka wachalo ni en. Wa joma nochok achoka ka onge gimoro ni. Ere ng'ama nobiro kaka jamoko. To kata bed mana Margaret ma Nyarolo manobiro kineno nigo weche machuore mane yang'o dhok. Nobiro komor. Ok lwenje manokelo e dierwa ka. Donge lwenje manoloye manomiyo biro ka. Momiyo noyie biro ywak kodwa. Ne ok en chi owete ne ginyalo bayo gowete machuore ne ginyalo madho gowete kong'o. Nikech owete jakong'o ma kane oyudo jakong'o wadgi to ne ginyalo madho godo kong'o. To chandruok ema nokelo dhako ni e dierwa ka. Momiyo nobiro ywak kodwa. Ne onge ng'ama obiro ka kamor. Mane wacho ni an nadonjo ka an tajiri. Ji nobiro ka ji odhier te. Ka ne ji odonje ka ji ni duk, ka lewni onge. Ji nodonjo kaka chiemo onge e mesa ng'ato. Ka ne ji obire ka ji gin wasumbini mag jowetegi. Ne onge ng'ama ratego. Mane nyalo go agoge ni an nadak maber. Ji te norado marach. Amen. Amen. Kendo lweny nonyoro ji. Ji nobiro ka chunygi ojony. Ka ng'ato lweny nochamo. Geno ne onge. Ka ji ne rado ka. Ne warado ka geno onge. Ma ka onge wachni, to geno ne onge. Wachni ema noduoko geno. Momiyo jomoko mane chunygi neno tho. Noyudo chir moro. Ma gichako giwuoyo gi koni bas. Koro awinjo ka an gi teko manyalo chako adhigo. Onge ng'ama noyudo kodak maber, jo Nyasaye. Noyudo ji kodak marach. Ating'o nying Yesu malo. Amen. Wuod ng'on gi ma kawuono koro ji obete kamani, wuod mama. Parie ne kwayale Otieno Tito. Ka wan e dala Otieno Tito, sama warruok gore kuomi. Ka nyasego ma jaodi olwarie ng'uono mar Nyasaye. To ang' bir Jovin ma jaod owadu be oyudo ng'uono. To gweng' mumerua Nairobi to biro dala. To uwuok kodgi mondo ubi une kuma mon odhiye ka mon oweyo dinu mar Katholik ma nyocha uleme. Momiyo giweyo jonyuolu e din mar Katholik. To ka uchopo to chieng' onogo nurado gi ng'uono. Ma ibe mapok ni ywak, mapok ni lemo kiywak, chieng' onogo ema nobedo odiochiengi mokwongo ka Yesu ogoyi piny e od e kanisa wi ndege. Koyalo injili mar gony mar jomotwe. To parie chuny mane iwuok godo kilawo Nyasaye. Parie chuny mane ua godo piny. E ji nohero Nyasaye, jo Nyasaye. Ji nohero Nyasaye. Ji nohero Nyasaye. Apenjou e ndalo cha. Bende ne inyalo land ni chokruok nitie. Machalo gi kaka ne wabiro dala Nyaroloni. To ji onge. Ndalo cha. Apenji Nyamilambo, dalo odhiambo kabuor ne wachake chokruok tich adi? Ka chokruok biro, ne ichake tich adi? Ne ichako chokruok e dalo odhiambo kabuor kacha cha, ka wabet e tie yien mane dalo odhiambo kacha cha, ei dalane kacha cha. Ne wachako chokruok tich adi? To sama ne ichako chokruokno, bende nitiere jamagungu Division kae gi ja Oyugis mane onge chokruogno kichako chokruok? Ng'ato kwalo girwa. Ng'ato golo tekowa. Oduokowa mondo wabed joma nyap. Ng'ato kwalo girwa. Koro Nyasaye wacho ni an kodi gi wach.